mar keto chenro makare ne jowuoth mosebedo ka kunore kaluwore gi ng'anyo manosebedo pacho ka endi kuom ndalo ariyo koro. Ma biro bang' romo manokelo kanyakla jokanyo e sekta mar nyamburko gi tend migepe mag sirikal, romo manokelo giko mar ng'anyo. Lidio Keyo nigi ler mare. Neno odiechieng' mar ariyo mar ng'anyo mar weg nyamburko e wi medruok nengo mauta e Thurka. Maen bang' twak manobagi otieno mar wuok tich e kind weg nyamburko kod migao mar modhi koda peini gore e Luanda. Asubuhi nimehave kutembea na kupanda gari yenye nalipanga normally I always pay around 100 ikienda sana 150. Now imagine today I had to pay 350 to come to town. That is so unfair to my pocket. Mimi nimetoka tu kusafiri sasa hivi na imekuwa experience mbaya sana kwa sababu ya hii bei ya mafuta. Nimetoka barabarani, most hakuna hizi gari za marut, so tunatumia sometimes personals, na pia kuna mahali unafika hizo personals mnashukishwa wote. Kuna hawa wenye vijana wako kwa njia wameweka mawe na wengine wamechukulia advantage, sasa wanaumiza hata wale wa personals. Chalma kamane okelo midhiero ne jowuoth mokuom bombe mapachoka anyatibwa ma Nairobi kamane oganda wuotho kadhi kuondegi mag tije kod chenro gi mamoko. Makata obedo ne moko kuom bombe to chenro mag wuoth ne odhi makare anyate bombe ma Nyanza kama thoth weg nyamburko ne ok oriwore ng'anyo. Kata kamano ne giyie gi jogo mane ng'anyo mondo mi oduok piny nengo mar mauta. Geno kata kamano ne oduogo bang' lendo manogol kawuono bang' romo manokelo kanyakla migepe mag sirikal kod jokanye sekta mar nyamburko mane oyie chungo ng'anyo kuom juma achiel ka irito chiw lendo machielo kaka yor loso thuolo mar keto winjruok. Kaluwore gi lendo no, chenro mag wuoth no chako dok e wang'e kidam kata kamano weg nyamburko tesen nyamburko Machakos boma Nairobi ne ywago onge mar jowuoth kaluwore ni thothgi ne osechwalo wuodhe gi mbele kaluwore gi ng'anyo makamano. Jowuoth mano yudre tesen no kata kamano ywago nengo malo mar wuoth ka koro gikwa jatend piny Kenya William Ruto mondo mi oket chenro makare mar duoko piny nengo mar mauta. Wang'eyo ni mafuta ni malo, ma gima nie piny mangima, kendo wasewinjo ka sirikal temo wuoye mondo wang'e kama iduoko piny gi kama raia bete, lakini ok wanyal wuondore ni mondo piny ni okethra aketha, nikech ka onge transportation to onge kama wanyalo dhiye. Koro joma riembo matatu gi geche oduoga e pap mondo jopiny oduogo ti, joma dhi e tich oti, uchumi wa odongro dhi malo. Sani ndalo ariyo pok adhi tich nikech mafuta oidho. Mafuta ni wakwayo Rais William Ruto mondo oduknwa nengo piny mar mafuta. Nikech mafuta ni oathiri kila ng'ato. Obed mama mboga, watu wa pikipiki, obed jotroli, jomage, kila ng'ato hinyre ne wach mafuta maandamano madhi mbele. Koro wakwayo Ruto ni kata bedini wan jo one term kata two term mano kony, sani kila ng'ato hinyre. Koro duknwa nengo mar mafuta piny mondo tich odhi mbele. Geno koro nitie ne juma achiel mochiw mar keto winjruok e wi nengo mar mauta no biro kelo duoko makare maneno ni chenro mag wuoth odok e wang'e. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Giko ne chenro mag somo igeno ni dhi dok e wang'e odiechieng' makiny chieng' tich adek tok chenro mag somo gorochore kuom ndalo ariyo mokalo kaluwore kod ng'anyo mag weg matatu ma ochungi kawuono. Motelo ne mar chungo ng'anyo no, ripota mar Wasimbro Sokinda nolimo